Giko mare mana ka wantiere kodi kae nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni nyaka sani to koro ochal nade machiegni. Sani nyakwar Ramogi Jwang' kae wantiere koda weche mopogore opogore. Jatend piny Kenya dhi bedo ka loro ayanga wacho ni en nyasino mano mar TVET kata mano en gik mosebedo kacha ka dhi nyime mar dhialo higni 100 are ne chak wechegi mag tiegruok mag TVETs kata mago kuonde tiegruok mopogore opogore. Wang'egi kanyo ka idongo e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, ibed kacha e kaunti ma Migori kata Siaya, ing'e gima TVET en kendo kae ipuonji gigo mag lwedo. Kawuono jatend piny Kenya dhi bedo kacha ka loro nyasi ma kamano mosebedo ka timore Kabete National Polytechnic mano rumo odiochieng'ni ma kawuono. Higni 100 idhialo koromo saa 4 jatend piny Kenya dhi bedo ka entiere Kabete National Polytechnic mondo mi warangane kaka wechego dhi bedo kadhi kata ka gisudo nyakwar Ramogi Jwang'. Weche mamoko pod nitiere kar kae ka warango dayo dho jotend migepe odiochieng' ma kiny mano dhi bedo kacha kachakore tarik 1 dwe mar 8 jotend migepe maromo 5 dhi bedo kacha ka idayo dhogi kendo irango ka giromo bedo e apisi mago moting'o jogo ma odok e apisi gi jogo bende manyien mano moting'o Kithure Kindiki odhi bedo kanyo bende kod Debra Baraza mano daktari madhi bedo kochung' ne migawono mar thieth kaachiel koda ka Alice Waome mano mar lowo kod wechego mag udi Julius Ogamba mano migos mochung' ne wechego mag somo kod Soipan Tuya ma bende dhi bedo kata koro e migawo mar lweny nyakwar Ramogi Jwang' ma jolweny kanyo kod bedo kanyo koluwe achiel kachiel warange ni odhi bedo e yo machal nade. Bende ka nitiere kar kae Cleophas Malala wang'e kacha gima nitiere kanyo ma odiochieng' manyoro ne othiche oko koso ne pod en e apisi. Mano wadhi winjo ka winj ane twak mare, twak mar Malala odiochieng' ma kawuono are saa 4 mar okinyi. Bende ang' wakoni achiel kachiel ne owacho ang'o, pod entiere kanyo koso ooyo. Jokalende ma bende nobiro kanyo kendo okawo kare mano olando ayanga. Tiende nang'o duond burano mar UDA. Ang' wakoni kae gi kuku mare achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Bende nitiere weche mamoko motenore kod ng'anyo mag lakteche. Wabedo kae gi ng'eyo kar odiochieng' manyoro kane jotend riwruoge mag jopuonj pacho kae mano moting'o KNUT kod KUPPET gisegolo pachgi kotenore kod wechegi mag ng'anyo mag jopuonj mano mar bero sekta ahinya ywak kata ng'ur margi kotenore kod wechego mag osara kod ngima jopuonj igeno kanyo ni koro kodhi bedo kochakore ochakre e kinde machal nade. Iwacho ni twak nonego bed ni chakore mano ka en kawuono tarik 31 kotenore kod CBA margi ma higa mar 2021 2025 CBA ma kamae twak ni kano bed ni chakre odiochieng' ma kawuono eri wacho ni ero gik ma gidwa ni mondo mi oduok piny to gin mage mano kotenore koda duoko capitation ma bende wacho ni ero osebedo kacha ka iduoko piny ma bende miyo jopuonjre yudo omenda moro man piny ahinya. Ywak margi kod ng'ur magi en dwaro bende ni mondo ondik jopuonje mago manyien, mago jopuonj maromo 20,000 ka bende gidwaro ni interns maromo 46,000 ondik e yorno ma ongirore. Mago dwaro mag jo KUPPET kaachiel koda ka jo KNUT, ahinya jogo mosebedo ka luwo wechegi mag ratiro mag jopuonj ni gino ma gidwaro to bochopo kare e yo machal nade. Kamachielo nyaka Ramogi Jwang' ka en mano kar iko mano iwacho ni en othany thany nyaka sani to ahinya e kaunti ma Migori mano jodak mago mantiere Ragana mayudore Suna West koro sani giywak kaluwore kod kar iko miluongo ni Lichota ma bende osebedo kacha ka nitiere kod kar mar bur miike mathany thany ma bende ka oseiki miyo jok moko kata joma biro kanyo ka choko iwacho ni nyalo bedo ka chamo ringre kata ka bedo ka ketho ringre jogo ma oseik kar kanyo. Ywak ma kamae ma wuok Migori County ahinya jodak ma Ragana e county mano sub county ma Suna West mane ywak ma koro gichiwo wamedo luwe kendo George Juma medo luwo sigana machalo kamano iwacho ni ywayo jogo ni scavengers jogo manya bedo kata ka biro mana kunyo mondo mi okawane ginya bedo ka gikawo ringre kata ka gikawo mwandu mamoko ma oti godo e kaburini ma kamano. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' warangi ane kar kae wacho ni World Rangers Day mano odiochieng' ma kawuono odiochieng jorit le bungu mano ka wantiere kodu kar kae nyakwar Ramogi Jwang' nyaka sani en World Ranger Day mano itime odiochieng' ma kawuono obiro bedo Ruma National Park kendo odhi bedo kacha ka itaye kod KWS Mano bad sirkal mochung' ne rango le mag bung, mag bunge e odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay gidhi bedo kacha Ruma National Park Ali Abich luwe e yo makare. Chal mar siasa e kaunti ma Mombasa bende wadani waluni kar kae ka jodolo mago mag jo Salam dhi bedo kacha ka otelnegi kod duol mano mar Kenya Council, Council of Imams and Preachers of Kenya mano dhi bedo kata ka chano twak margi kod jofwamb weche odiochieng' ma kawuono mano e wi limbe mar jatend piny Kenya kadho wath nam chumbi. Mano bende moro ma wabedo ka waketo wang'wa mago dhi bedo ka girango bende weche mag siasa ma pacho kae ni to chal mar piny Kenya en kama chal nade nyaka sani nyakora Ramogi Jwang'. Ka uke mago motimore kaunti mano ma Mombasa magi gin Malkia Strikers to ahinya koteli kanyo kod captain margi mano captain Fantastic Atuka ma bende dhi bedo kanyo ka girakore odiochieng' ma kawuono kod Poland, pinyno mar Poland tuke matimore e boma ma Paris e pinyno ma Ufaransa ma bende dhi bedo kacha mago tukego mag volleyball. Malkia Strikers dhi bedo karakore kod nyidendi mawuok e pinyno mar Poland saa 3 mar otieno ma kawuono. Tim Kenya mamoko bende nyakwar Ramogi Jwang' mano medo tugo odiochieng' manyoro gi lony mage kaachiel koda kuonde mane girienye wadhi bedo ka wakeloni koda kuku margi e wechewa mag tuke madhi bedo ni tok weche manyien ka weche manyien are saa 6 ma kawuono migago ka gi kacha ka ono chieng' tich adek wantie kacha kod ang'ich welo kod weche manyien mag oimore giduto gidhi bedo ka gikelo ni weche maluwo ni sani nyakwar Ramogi Jwang' nyaka ang' wachope e giko mare. Twak donjo kae mar mbaka oromo ka dwaro nitiere mopogore opogore ma bende en mar neno ni paro liekore mano mar golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kom mar jalup jatend piny en paro machal nade. Wan go kinde kar ka Joyce Oduor donjo kod twak ma bende dhi chako sani nyaka rom kacha saa 5 mar onyango. Ibedo kode ka nyaka giko wan warado odiochieng' ma kiny kendo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanya kwar mokiewo nyaka Tsango, oriti masani.